Oyawre kamano moro ma intiere janeno mar Lolwe Tv gini en marwa tich abich majaber tarik en 3 dwe mar 12 gana 2021 machiegni ahinya nonro mar oboke ma bende wantiere godo ka bende oboke ma wayudo kinyi masani wan kanyo to kod The Daily Nation kaachiel to kod The Standard ma bende wantiere godo kae kama bende The Daily Nation thuon wach ma bende koro omi pek ahinya kata bende wach ma bende koro nitiere kae ni school fire finds spark fresh crisis. Iwacho ni kanyo fwai ma bende chakore go jonyuol e wach mar wang' mag skunde ma jonyuol no bende koro chulo kendo chal no kelo achiedh nade ahinya kendo koro en wach ma bende koro lich ahinya. The Standard bende thuon wach ma bende omi kanyo, the presidency, this is my time, says Raila. Wacho ni koro koma kata donje State House higa manyien koro en kindena ma bende koro nyaka gie sani nyaka koro atini matek ahinya. Machiegni nyinga Jesse Omondi kendo koro kwachako kanyo mana gi Daily Nation kaka ne asemi kanyo thuon wach school fire finds spark fresh crisis bende dhi mi ler mare matuta ahinya iteno mar 7. Picha bende nitiere kanyo mar Raila Amolo Odinga ka Raila pledges health insurance for all as he campaigns in Migori. Wacho ni wechego mago mag boke mano mar thieth kata bende gino kadi no biro konyo ahinya weche mago mag thieth omenda moro bende biro keti mondo jogo madoyudo thieth oyude yo mayot. Mago gin achiel kuom gigo madongo ahinya ma bende koro neno ni koro biro chiwo ne jopiny. Nolose gwenge mag Awendo bende opogore opogore. Ite mar 5 adhi migo maduong' ahinya. Omicron, Kenya steps up COVID test at JKIA, mano be ite mar 12 adhi mi kanyo gin weche mago bende mula ahinya. Ledhgi ite mano mokwongo to gintie kucho matut mathoth. Bende father sues for 20% of his son's salary. Iwacho kanyo ni jal moro ma biro kod 3 embe nite mar 3 kae doho ne dwaro ni mondo koro kwana tamalo 20 mar osara mare mondo koro mi ng'adi. En wach madawinyo ni to koro ang'o matimore kanyo. Kendo king'iyo kanyo kidonjo iye kanyo koro mana kochak kod wachno mano mar kwana tamalo 20 mar wuode. Iwacho kanyo ni jal niluongo ni Gideon Cherow kani gwenge mago mag Saboti. Wacho ni nodonjo ne wuode ma jahigni 40 to kod 8 ma osebedo koro kojwang' ahinya. Koro wacho ni notiyo gi pesa mathoth ahinya mondo mine otim mano kendo nyithindo bed makare. Kata kamano koro en gima osebedo ka ok oyud kony kowuok kuom nyathino. Omiyo koro nowacho ni I had tried several times since 2008 to seek assistance for my son but all in vain. Koro nodhi e doho oyudo ka tek. Nyathi koro onge obole kanyo gi jaode bende kanyo. Ite mar 4 bende Why Ruto is pushing for 6-piece vote in 2022. Iwacho ni gimomiyo koro jalup Dr. William Ruto bende temo dhira ahinya ni koro kochopo higa manyien to koro ji ogo mana kura ne UDA. Mano kuonde motime e campaigns meke sana UDA ma bende koro telo ne kanyo. Ne nitiere gwenge mag Machakos County wuothe bombe mathoth ahinya kendo ibo yudo kanyo ka owacho kanyo dwa jod bura mang'eny ahinya. Kendo kiyudo kuwuotho kuonde moko to ne mondo ji were gi dwond bune makogo to gilosa nena mano mar UDA. Machielo bende wantiere kanyo to kod weche bende koro mulo kae en ite mara 5 kaka bende koro nasenyisi ni nitiere health will be my priority kata ni wechego mago mag thieth biro bedo achiel kuom gigo ma bende biro mi ong'ala manyime e serikal mar Raila Amolo Odinga ka bende koro kawo telo makamano kochopo higa manyien. Mano nolose gwenge mag Migori County molot ahinya kuma nogoye tach ne en Awendo Sub County kuma owacho kanyo ber ni obiro ng'iyo noketo nyime wechego mago mag thieth kendo koro owacho ni gin moko kuom ji onego kawane na motegno mondo ng'e ni koro loko godo piny mar Kenya. Wan kae don't hijack IBC role, Mudavadi warns. Mano ogai mar ANC Musalia Mudavadi ma bende koro ywak ahinya ni koro gino ma jomoko dwa donjore e wechego mago mag yiero motel ne yiero mag 2022 moloto duol mar IBC en gima onego bed ni koro we ahinya. Owacho kanyo ni nyaka gie sani en duol monego bed ni keto motegno ahinya. Mano owacho
ka koro bende wacho ni Chebukati njo oseyuak ahinya ni bende nitiere jomoko ma bende koro temo donjore e wechegi ma bende koro ok ni kare ahinya. Nyalo paro ni nyaka gise weche mag yiero koro oketi kanyo kamiti mano ma bende otelni mana gi Chief Justice Martha Koome, nitiere jotelo bende koro nitiere yie. Mudavadi wacho ni it is the IBC that is mandated to conduct election and their role must not be hijacked ahead of 2022. Weche ma bende nitiere nikech weche mag yiero bende koro wadonje gi sani. Parents pay heavily for unrest in schools. Jonyuol koro neno matek ahinya, skunde pod medo wang', skunde pod medo, nyithindo pod medo ng'anyo ahinya, kendo koro ogo kwan mathoth ahinya. Nitiere ka iwacho ni schools have imposed hefty fines for destruction of property up to 13,000 for every student in addition of clearing fee balances. Ni kopogore gi tieko fee mar higa ne te kata mar tieko higa mar kalenda mar school, to bende nitie skunde mogo ma jomnogo mang'eny ma ok tin ne 13,000 kata ma bende ok ng'eny ne 13,000 mago ne skunde mopogore opogore ma bende koro nitiere. Ikono ka ni jopuonjre mar Kanjuri High School mantiere Nyeri County ma bende gin ji 1,275 mano kaka chiwo ranyisi, idwa ni mondo gichul siling 4,500 moro ka moro. Bang'e to Jamhuri High School idwaro ni mondo gichul 13,000. Idwaro ni mondo gichul negidwaro ni mondo gichul 16,985 mano chiegni 17,000, to kata kamano ywak manitie noduoke nyaka 13,385. Ne koro ka en gima lich ahinya. Wang'i aneno ka kapok wadonje oboke mar The Standard, DCI officers to interrogate army men in UK for murder. Mano ogai mochung'ne wechego mago kwach George Kinoti nyono ka nene nyim kamiti mar od bura mang'iyo wechego ma oko ng'iyo to mar Agnes mano mar Agnes nyademi ni Agnes Wanjiru ma bende nonegi 200 to kod igni mago maromo 9 mokadho, kendo mano 212 gi jalweny moro mane wuok e piny mar Ingreza. Wacho ni koro ibro dhi ora apisas mag DCI mondo dhi ane piny Ingreza kuro okonya nena e timo nonro kapok oyuda tero ne familia mag jomago. Weche mabende koro nitiere ka bosomo weche mathoth ahinya mang'eny nikech ni kawuono be Friday, weche thoth ka inyisi kuonde ma inyadhi yude mor to kod weche mago mag tuko. KRA returns 5.6 billion tax dispute to Apex Court. Iwacho kanyo ni koro wach mar tax omena marom bilion 5.6 koro giduoko nikech koro yorok mago mantiere ma bende koro notere e doho higni 2 mano mosekadho. Iwacho ni koro nego ng'e anena ni to wach mar chik wach ang'o kotenore kanyo to kod wach mano mag ushuru, wach mag ushuru mago weche mabende koro nitiere kanyo. Gor Mahia bende nitiere kanyo. Beligerent ulimwengu Homala reveal Gor Sant, weche mago mag Gor Mahia nikech bende gidhi tugo Jumapili kod Otoyo Doho kochopo kanyo Jumapili e boma Nairobi. The Standard, presidency, this is my time, says Raila. Mano wacho ni koro mai kinde mare mana kaka nasenigo kanyo. Ite mano mokwongo bro neno kanyo gik moketi. Ka ite mar ariyo ma bende koro wache bende weche chakore ahinya. Student defense 102 million shillings. Fortune tells court she has the right to enjoy it. Paro nyathi matin kata nyadendi matin Lone Felista Njoroge pod en japuonjre ma bende somo e kar tiegruok moro Nairobi. Nicha oket account mare mar bengi nentiere kod shillings 102.5 nomiye kod osiepne mawuoyi ma bende en jaohala e piny mar Jerman iluongo ni Mark de Messer. Koro wacho ni kere kata jogo ma bende ng'iyo wechego kaka omenda ringo e accounts mag ji nogolo pesa no te ka ichich kode ni to omenda ni ere kaka onyalo donjo ka e kind ndalo 4 ere kaka omenda nyalo donjo ka e kind ndalo 4 odonjo di 4 mopogore opogore e account ma nyathi manyako ma jagni 21 kende. Koro nyathino nodhi e court kendo koro owacho ni en gi right mar yudo pesa no. En pesa moko yako, ok en pesa mano mar mibadhi, to en pesa mabende omiye mana gi osiepne mawuoyi monyise ni oti gi pesa no kaka ohero. Kech mano be johala ora pesa kaka inyalo oro nosiepni. Koro en wach bende owinjo no dhi ndalo. Makers of the law who don't mind hosting convict Kinoti, iwacho ni jo od bura nodhi nyime to kod bedo to kod ogai mar okwach gi George Kinoti od bura kane gidayo dhoge wach mar tho mar Agnes Wanjiru. Kata bedo ni Kinoti to noseng'ane but twech, to kata kamano tamore dhi nyaka gi sani kata pok otere od twech no. Koro wacho ni be ne gidada dhoge kanyo to ging'e ni to ng'ani en ng'at monego ni koro nitiere jela. Koro wacho ni joloch chik be
ken wacho mendi bro somo kanyo kine iteno mar ang'wen. Weche nitiere kanya. Once bosom friends Mandago, Sudi now rivals in Uasin Gishu. Wacho ni Uasin Gishu koro nitiere rivals ariyo. Mano jaod bura ma Kapseret Oscar Sudi to kod Governor Mandago. Nitie ywaruok weche magisebedo ka gibare weche mago mag siasa, kama bende koro Mandago nicha wacho ni Sudi dwaro bedo senator ma Uasin Gishu. To odhi wacho ang'o e od bura ka od bura masani mamale mabeno gi monyalo wacho odhi wacho ang'o e Senate. Sudi bende kibiro ng'eyo kanyo weche bende koro embo segoyo Mandago kiane pesa mage mapok oti godo. Koro en ywaruok mag siasa, mano be kawaida ndalo siasa. City preacher dead after short illness. Nitiere iluongo jadolo moro mong'ere ka Godfrey Mwingi moseng'ere ahinya kendo nong'ere Kenya ahinya, iwacho ni makoro nowito ngimane kanyo. Raila assures Nyanza residents of victory in 2020. Wacho ni odhi yudo loch kochopo higa manyien yiero. Kata gimaduong' okwayo ni oganda koro kaw anena kura nolosa wendo otene kanyo gi jood bura mathoth ahinya madene nitiere godo. Osingo ni koro sub county hospital te ibro ter nyaka level 5 kaponi obedo ker e higa manyien. En singo mathoth ahinya ma bende koro Raila no chiwo kanyo. KMTC graduates 5,150 during its 90 graduation. Mano graduation manyoro mar jo KMTC notimore nyoro. MPs told of Agnes final journey from dance floor to a septic tank. Jood bura mana kaka ne dayo dho George Kinoti no bende ne gitemo lero mathoth ahinya kae nyim od bura no gima notimore higa 21 kindeno mano tho Agnes Wanjiku bende koro nonegi manonyumi e septic tank gi jalweny mar piny Uingereza manicha koro negi nitiere gwenge go mag Laikipia kuma gijabedega kama gitiegore. Ibo somo wachno en page almost 3/4. Former Mayor Mwindani elogises great mentor brave. Mano jalo bende koro tho kendo yono makare. Committee prison gets new security officer. Iwacho kanyo ni koro kar jela maduong' mar committee nyaka gisani bende koro owale ng'ato kanyo, John Warioba. John Warioba iwacho kanyo ni koro nitiere jomoket kanyo kendo ma iluongo ni Moses Ndiema Kibonei. En ubiro bedo kotelo ne kanyo nikech Warioba njes koro osechungi kaluwore kanyo to kod jomane owuok e jela ji adek ka. Gin weche mabende nitiere kae. Nyong'o gives scorecard, says big projects coming. Mano ite mar 10. Governor ma Kisumu Ngere Nyong'o ne ogolo address mare kaune iluongo na ang'o ni 4th state of county address mano timo Tom Mboya e Labour College, kendo kanyo chiwo singo mathoth ahinya, geno mathoth ahinya magolo ne jo gana ma Kisumu, kochakore weche mag thieth, kochakore weche mag ndara, kochakore thiethego kindego mag dongruok mag bombe, yorego piny mopogore opogore. En gik mathoth ahinya ibiro somo kanyo kendo en gima osewacho ni konya ahinya, to nomiyo pek wechego mago mag thieth mabende wacho ni osegoyo kang'. Weche moko bende state plan for junior high school in 2023. Enya paro CBC nitie junior high school ka ji osechopo class grade moro kae, koro iwacho ni kochopo 2023 to koro mabende koro gine dhi dok e wang', mabende koro somo dhi dok e wang'e chakre January. Koro nitiere junior high school kod senior koro bedo kodhi kamano. What did President really say in his state of nation speech? Bosomo kae gik mabende ker ni choloso kano wuoyo kanyo. Mudavadi welcomes IBC exit from polls committee. Mano mabende semi kacha ka wacho ni rwaka ahinya ndamo mabende Chebukati ni cha dwa mowuok godo committee no mabende tiyo godo e loso yiero. Wacho ni gimoriwo multi sectoral committee bende koro orewo sectors mopogore. Gin weche mabende nitiere kae ite masnadi bro somo asoma mine gik mathoth ahinya mabende koro nitiere kae. Pals nitiere mabende madami mor to kod weche mathoth ahinya chom kanye weekend ne tere kanye weche mag tuke nitiere kae nyaka duokogo mago mag tuke nyanya mabende koro nogo odiochieng' mano mar tich adek gotieno. Wach mar mwendo chieng' nane mage bende nitiere kanyo. Chope giko mar mi nonro mar Oboke okinyi masani mer mana kete e Lolwe TV kanyo. Inga Jesu Omondi nyaka odiochieng' machielo riti masani.